Kenya kodhi kaunti ma Uasin Gishu kama siasa no wameotenrenya kwa mgaji wangu wanyi siku kumaro wach no kabende jalop na mote chapi Rigathi Gachagua be no the kanisa kumachielo mopogore wanyi siku kumago wach ne ichoni maratil kaka pile wantiere gi twak maratil mitaw kacha gi George Bati Robert Nyasuna kachiel kod manja siasa ODM kachiel kod Dr. Mark Matunga jalonychego mag computer giduto gi twak e wechego mag siasa kitaw kacha gi George Bati mana bang weche manyien kaka pile oroko pachila mbui mar YouTube magethon weche na nawaomba kwa unyenyekevu sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi tufanye bidii tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo kuwe kindo oganda jo Kenya kajalop ne Maothichi Rigathi Gachagua onyiso jo Kenya ni olam ni Ruto. Do you believe the president can fail to take Baba to Addis Ababa? Yeah, so before he goes, you will come to Homa Bay and he will hand us over as his children to you so that you can pray together. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma ulieko ni ODM biro tiyo gi William Ruto bang' Raila Odinga yudo kom mar AUC. Bila mago kwach kicho yango achich ma itudo kod nek mar miyo kod nyithindo ariyo Isli e kaunti ma Nairobi. Machiegni nyakor mga juang jaloko maro en Lizo Tieno ma en ratil inga Lydia Okeyo. Japin Kenya hoko oganda jo Kenya thieth masha kayo ni de magdita kanya san no weekend mama yo ben mo singishu watch la no bagi ben no yore gi jatan pink do kachel jotelo mamoko Marti atika Kenya kwa sababu hawana uwezo serikali. Article 43 kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili kama we ni mzee usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako. Ruto medojiwa chiel mar oganda kabende okojo telo ma pachuka mondo mi otiko thuolo ma omigi gi jopiny mane onegi tiyo ne oganda e yo makare. Na nawaomba kwa unyenyekevu sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi tufanye bidii tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And I want to encourage all of us as leaders, the unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. You can build serious industries. You can build amazing hospitals. You can build wonderful churches and mosques. If there is no peace in a nation, all that can come crumbling down like nothing. We have an opportunity to do what for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change the nation for the betterment of the new generation. Ruto nyiso magiseketo maneno ni chenro mag puro dhi makare pachuka higa manyien koda kaya usto marlea kod kote e gwenge ma Moiben e kaunti mwa Uasin Gishu. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na mbolea hapa Eldoret, tuko na mbolea kule Moi's Bridge, tuko na mbolea hapa Siwa,
na nimeambia watu wa cereals kuanzia wiki mbili ijayo pia tufungue store hapa Moibeni. Jatan piny omedo nyiso chung' mare motegno e yie mare kaka jakristo kabende omedo jiwo okang' matamo josiasa goyo siasa e kanisni. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani tunakuja kwa sababu na mpango ya kwenda mbinguni. Kanisa Anglican St. James Cathedral e county ma Kiambu kokwe kendo ganda kojiwo Kenya piny Kenya. Jalo mano ten kukutingo seta ma Kiambu gothangwa ko maduong' mar UDA Cleophas Malala wacho ni bura e wi thiche oko dhi e nyime hedo mamalo. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him that about the resources. Jatelo mag siasa mawuok nyandwat mar piny Kenya ochung' motegno mar siro thicho oko Rigathi Gachagua PC kowuok e kaunti ma Tana River, kaunti ma Isiolo kod mano ma Marsabit. Jatelo go koni jalo jatend piny mothich hinyo ohero manadeo mano gana mawuokie kendo weche ne osebedo kanya opogruok e kind oganda. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Kagilose kaunti ma Isiolo kinde nyasi mar arus mar wuode jagoro mongirore Kelo Arsama, jotelo mawuok e gwenge mongoro mathurka wuok tung' mosuo gi jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua. Nyasi manyokelo kanyakla jatend jotije sirikal Felix Osgei, jatend migawo mar alwora Aden Duale manyoko ni jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua ne orem nyiso kido mar kitapisi mane Gikoni Gachagua osebedo mana kapuso weche mapoganda kendo mana wacho weche mag Mount Kenya gino ma ok nyis kitelo magudo ji kanyakla. Yule alikuwa former deputy president Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ana haki kama regional governor ya sehemu moja. Tumesema aende kabisa. Sina na hiyo. Juzi najua kulikuwa na election ama voting katika Senate. Napata messages, piga laini hii, piga hapa, save shift fulani. Governor ma Marsabit Mohamed Hali kod Senator mare Okoni Gachagua kikiywagne ng'ato to ocham mana thuone kendo muonyo wechene ni mano doko jasike wuon kodwaro mana gik madongo dhot achiel. Mimi mwenyewe kama gavana ya Marsabit siwezi kusema ati jamii moja ama nini, lazima tubebe kila moja. Na je, mtu ambaye anawakilisha taifa nzima alafu kuenda kusema ati Mount Kenya milima, hiyo ni maneno gani? Gikone gin kako ganda mawuok kuonde mongoro kendo matuo. Jatelo norem nenogi kod kony mowinjore ahinya to kane dwaro ne nitiere mag midhiero mag oro kanyakla kod koth. Nilipiga kura Gachagua aende nyumbani, and I'm not regretting as a leader of Isiolo. Aden Duale korka kore to wajiwo jo Kenya mondo bed kod kwe makende kod jatend piny William Ruto mondo chop kare mise mage mag dongruok. Tuwafanyie watu wetu kazi na tumunge mkono rais
If, let me tell you, and governors pia wawajibiki, wafanyie wananchi kazi. Governors zetu wote 47 of them, na sisi national government tufanyie watu kazi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. County Mahoma Bay mondo mi oketgi e lwet Ruto ayang. Piny Kenya William Ruto Mario Uganda jo Kenya. Let me thank you very much for the support you are giving our party leader to be the chairman of the African Union Commission. Within the ODM fraternity, which you know, and within whom you know very well, who tunasema mtu atupe au juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Babako akitambaa na mtu ampatie bakora, huyo si ni rafiki na baba? Yeah, the only request, Your Excellency, is that before he goes to Addis Ababa, because we have never known you to fail in anything, do you believe the President can? Yeah, so before he goes, he'll come to Homa Bay and he will hand over his children to you so that you manyo chenro mag thieth nowacho mantiere kaunti kapok dikore manyien mag thieth mong'ere kaka ngenge mag dontiere ma jotuo kinde ne mag chenro manyien mar thieth mar hali abich negele piny owacho chungo wach tiyo kod okumu machon mar thieth NHIF kendo kelo manyien ma SHA kata Social Health Authority osebedo kagolo ywak margi rono kendo jotuo mathoth malimo ute mag thieth mag piny owacho kod mag giwegi osebedo ka yudo chenro mag thieth migawo mar thieth e piny owacho ma Homa Bay. Kata kamano wacho mowinjore ute owacho manitie kaunti oneno jotuo mapok okumu manyien mar thieth no kendo bende konyogi ikruok bwo chenro amedo jituruma universal coverage transition has its hiccups. Remember, we are transiting from one system to another, a very delicate and system, but for us in Homa Bay we have managed, and through the assistance of SHA, that we are not turning any patient away, but we are recording that now manually. Kalo record pek ma jotuo osebedo kakale nyaka ne piny owacho ruchoko wach tiyo kod okumu machon mar thieth mar NHIF migawo mar thieth e kaunti nyakla mamoko gigothe kor gwenge mar piny nono yudo kalo record joma pod medo biro bende osechopo 2,000 gi wiye. To thieth mimiyo ji en thieth mopogore opogore ka. Wan gi thieth ma general ming'eyo ang'eya ng'ato kituo wiyi nyaka tiendi piny. Ai wan gi thieth ma wang'ie weche mag kansa kabisa piny ngima. Koro kawuono bende treatment kod care mar kansa. You will refer to our other facilities. So an gadier ni gini en gima ber madhi konyo thurwa. Kendo gini gima nono pe pesa michule kata ndururu. From registration to nyaka mibi bill dispense
onge pesa mitiyo ka. Riwruoge dwaro margi en kedo gi tuoche ma osekanyo gwenge kama tuo mar kansa, fistula kod tuoche mamoko. We don't work alone as M-Pesa. We work together with partners. As M-Pesa Foundation, we give the money. The implementation is done by implementing partners. And we identified very, very able, implementing partners led by Zuri Health, working with Amref Health Africa, who are doing the fistula screening. Fistula is a disease that we've realized people are suffering from, but they're not coming out to be treated. So as M-Pesa Foundation, we want to contribute to the eradication of fistula by the year 2030. Temo matek mondo gi ne thieth kata kadhi nyime pacho ka nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo karuoko ni nyaka ne kwethra wer Kenya nyato joma tindo la ka jatend piny to ok kidnappings, disappearances, extrajudicial killings targeted on our youth mainly is now a signature modus operandi of the regime. These abductions and killings is now a worrying trend, and we demand that it stops for the become a signature modus operandi since the Gen Z protests. It has resulted in lengthy illegal detentions like of Bob Jage, as Jamil Langton, and in some cases it does not up with long detention. It ends extrajudicial killing. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on institutions, on the right to life, principles of equality, justice, and freedom. Deka na paga biro bang sachilo midhia mochendo endati liro kamano kumedo keti mana kera Ramogi TV ko yo matin kada kamana singo ka opachi elaiwa mara wote machoka chel gimbuika chaeno ka Faith Mzomo Kaya Malindi penjo ni sani jotelo omako wach Gachagua mar thiche o kapis gilwet gari o kada kamano penjo ka bende ma biro ko lokruok ne oganda jo Kenya masai ntere kod dwaro mopogore mosh di garo Land Cruiser wachoka chano neno ratile makare to chunye gombo ni kik medhul ne bet president e office to kaber to jatend piny onego tigni 3 kende to governor bende otigni 5 mondo mi dhoudi moko yud thuolo matelo ne piny Kenya mano mosh di garo Land Cruiser no kal kevo Lenin wacho ni Gachagua haya nya sidho wacho kacha ni giwe Gachagua tiek tam kae to wugo dhiyo bila shemo thwane ni ka chain bende wacho kanyo ni hin tire kodwera til kae to wacho ni wach thieth mar SHA adier mar wacho ni ok otie yo kae to wacho ni sirikal we wuondore mar ariyo pando siri kawana wacho ni wayo matin maendra til kikidhi mabor. County and give family maduong ntie joma timo free awareness every year giluoro ginyiso ji biuru opimu tuo aina waindi timo gini maber kabisa ngeni ntie pogruok ngama chako gi ngama yudo koso nikech wan warito nyaka iwinjo kakoro okinyal chungo okinyal wuotho kore kitingori idhi hospital mang'eny yudo ka tuo no selandre del
makoro thiedhe bedo matek kabisa. Koro konyuru jou koyude chon ber moloyo koyude kosewuothe del, nikech kosewuothe del to thiedhe tek kabisa. Jiwre uru, ukony wedeu, ukony jou ma oyud nigi tuoni, kik uringi, ok en tho. Erokamano. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Goji e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Thoth kuot mag kansa ifwenyoga ka otim screening chon. Tiende ni ka ofweny kuot makamago kapok odhi alanda to inyalo thiedhgi. Kik iluor mar dhi timo screening, inyalo reso ngimani. Tuo mar kansa ok en buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Nimekuwa Citizen duka nikapata wako na ofa ya okoa wiki hapo Quickmart. For only 442 shillings. Nimeweza kupata yawa mkate at only 79 shillings. Na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali. Nimepata unga at only 89 shillings. Na mchele ya pisori je, hiyo pia iko at 189 shillings a kg. Hizi sote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Okoa wiki na Citizen duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Machiegni kendo nyakoro mga juang manratila wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makendo ratiro ma oganda kotenre kod jotend kanisni e kaunti ma Migori ochako chenro mar puonjo oganda kotenre kod jogo mantiere kod kit chwech ariyo ma ong'ere gi dho ngere kaka intersex, kaka yo maduoko piny akweda ma gisebedo ka giyudo e kind oganda. Okang' ma kamano en mar neno ni ji modak kod kit chwech ariyo e ringruok achiel oyudo ratiro e ngimagi. Jojuma ne giler koa e kaunti ma Migori. Jogo monyuol kod kit chwech ariyo mong'ere kaka intersect maromo 401 nitiere e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot ma ogol kod riwruogno mar World Postengers Network makedo ratogo mag oganda e kaunti ma Migori. Kata kamano, thoth jogi mantie kod kit chwech ariyo pok owuok oko kendo wuoyo ayanga ne oganda ka otende kod kit chwechni e kind oganda nikech akweda ma giyudo. Kata bed ni kit chwechni en ma inyuologo ng'ato, jokanyo Ratogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni jogo modak kod kit chwechni oseyudo akweda mathoth kendo ng'enygi koro pondo. Nyithindo gi ipandogi maka janyuol dwa timo ne gini itimo ne chini ya maji, lakini kaka wamedo timo advocacy e kaka gimedo biro. There are around 46 features monego bedni wabedo piny kendo wapuonjore mondo wang'e ni nyithindo ma kinde nyalo bedo nyithindo ailago. Koro kawuono kaka wadhi alo odiochieng' ma kawuono wakwayo society mondo oket nyithindo gi e kanyakla mondo wabed gi nyithindo gi achiel kendo mondo kik wa discriminate nyithindo ailagi. E skunde wakwayo mondo jopuonje mondo be obed gi somo mar ng'eyo kaka ginyalo deal gi nyithindo ma kinde mondo nyithindo kik bed discriminated e school manyalo miyo chunygi tho ma giwe kata sikul. Mwese kibebe matariwruogno mar World Postengers Network wacho ni gikawo okang' mar tiyo machiegni kod jotend kanisni e kaunti ma Migori mar tieko akweda mayudo jogo modak kod kit chwech machal koda mae. Mwatime kanisa
nyalo le giruoth ng'eni jaruoth kowacho ni ng'ani en onyuole kamae beautifully made. Understand? Ganda kanisni ber ko tulo mar Uganda kit chwech ni persons onego embrace wakelo gini e kanisa nikech ngini Nyasaye jachwech to ka Nyasaye mochweyo nyithindo ma kinde kanisni onego bed ni lando ni nyithindo ma kinde nitiere kindwa. Ng'ato kaka nochweye en hera mar Nyasaye. Koro kwanyal loko chwech mar Nyasaye. Omiyo wamor ahinya kuom tich ma jo kanisa ma Migori as leadership mar Migori clergy otiyo kawuono. Jakomo rwego mag Bisobe County ma Migori Saujo Bando Uganda mondo kikwet jogo kitu chariyo nikech en mar Nyasaye. Jowa moko ma bende kaka an ma onyuol to aslo don kumbi anoy ya unike nika okibet gi nature machalo to chal kama sa consider their social status mondo waergi kendo mondo wachung kodgi status magintieno. George Juma, Ramogi TV, Migori. Magmag tuke Ronald Kimeli Kurgat kachiel gi Gladys Chemutai joloch ng'we kinda mar Stanchart Marathon mano bagi chuny boma ma Nairobi. Kurgat noloo ng'we kinda mar kilomita 42 bang' ringo kuom seche 2 dakika 13 gi nyiri 5. Kurgat noloo Dominic Kipkirui bet mano otieke thuolo mar 2 ka Peter Kwemoi notieke thuolo mar 3. Gladys Chemutai noweyo jowetegi gi kilomita mar 17 kendo ka loche kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom seche 2 dakika 31 gi nyiri 52. Caroline Koech gi Joy Kimani notieke thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. Gladys Koech notieke thuolo mokwongo e kidieny mar nus ng'wech. Oyimbo Esther Chemutai gi Mary Jerotich. Vincent Mutai noloyo kidieny mar yowuowi kiluwe gi K-Bon Obato gi Silas Kiplimo. Kanya mwateke kidieny mokwongo mar chenro mar ratil Sheikh Nozo Tima wacho ni entie Chicago omiyo weche gi achiel kachiel kokalo mbui magwa. Oliver Bryan wacho ni Obama State Nairobi weche gi ler ahinya. Gideon Chokacha ni Gachagua oywak ne ker odhi dalagi kwe. Zado Kateng wak mar ratil for quite lack because the stakes are higher than what I got. I want on Jabiki. E piny mahera nyalo bedo gweth kata ting'ore. Yiero ma ng'ato timo kelo weche moko manyalo ketho gik moko duto. Nyisauru adieri sani mondo
Madier no. Ewi nam sinema na Ramogi TV. Rosemary Ogonya mondo yud wenda ni kaka sikiza kodni di mana star abo star adek hash TV en obiwe ruto te Siel maber ni moko kawa blueprint wanto wandiko kanyo to wakete shell joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo classification mitimo ka oyo yiero jotelo we must allow them to work. Kiwe siasa tenge mioko cha ber mar ng'ato papi e lach ka papi e tekni to lokie patan janyao onge mbala kama iro dhuolore mach nyaka bedie to man Kori mar donjo matut e weche madongo e Uganda. Come to say this. No weche siasa, weche mamulongi topi. En kamiope. Sade Kutieno, Ramogi TV. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar en kare conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring. Wala embaka or authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudrigi Joyce Duor, Sharon Ongao kod Cleophas Oluoch e chenro mar rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi. Gimawa en gima duong' moloyo. Bende wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, maber. Wakelo ni achiel lakteche man gi lony madia e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne jogi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
siasa biro riek kanye kinde mabiro. Weche mag manyo tich bende gin moko kuom gigo ma otimore e juma ni nyakwara Mogi. Gi kinde ni tadwani mondo mi wagane mbaka e ratil ma kawuono nyakwara Mogi waketane piny Kenya e ratil ni to oringo e yo machalo nade, bende oriere koso pod nitiere kuond moko ma bagni nitie, to bagni gi inyalo riegi gi ng'a gini, to ibro tim ang'o ma nyalo kelo rieruok e lai ma piny Kenya kod tende oluwo. Odhiambo ma kawuono nyakwara Mogi kata odiochieng' ma kawuono jatend piny noyworo e kanisa oganda mondo obed gi kwe. E kinde no achiel kuom jotelo manotene en jaod bura ma Homa Bay Town, Peter Opondo Kaluma. Okoni bang' neno ni Raila Amolo Odinga odonjo e kom mar AUC, jatend piny koro mondo obi odhi e Homa Bay mondo Raila Odinga oket oganda ne achiel kachiel kendo ayanga e lwet jatend piny. Penjo en ni dipo ni nitie kaka ODM loso aling' jatend piny William Ruto mondo duond bura mar ODM yiero mag 2027. Ang'o ma temo lieko penjo manitie ka nyakwara Mogi ma twak mar ratil ma en ratil Ramogi TV. An kod wenda Dr. Mark Matunga kachiel kod wedona jadolo Robert Nyasuna machiegni ahinya e ratil ma kawuono. Ageno ni watiko ratil, watiko dwe ka ratil koro wadwani wayienge maber. Machiegni nya Dr. Mark Matunga. Erokamano. Machiegni jadolo. Erokamano ahinya Robert. Erokamano ahinya ka uthuolo bende mondo amosni kwanam duto te yimore uru. Erokamano. Dr. Mark Matunga imbe kaka kuli mosni kwa Ramogi, mosni kanya nam duto te e kinde. Kapok aoro mosna akwonga oro kuyo mara makende ne osiepna kendo ng'ama osetiyonwa ahinya e thurwa ma Mfangano miluongo ni Profesa Karega Mutai. Nyocha onindo kendo en kuyo na makende ne familia mare kaluwore bende gi gima osebet ka, to ka medo gi mano amoso duto makano. Weche siasa ok wadadonjo manie doho ahinya nikech mago to bro wene doho, to ma bende nitiere oko ma jopiny goe mbaka, wan be nyaka ng'wa goe mbaka. Wach manitiere ka, wachak kod wach mar jatend piny kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua. Jatend piny osebedo ka leng'ore, ok odwa chimo wach Rigathi Gachagua tir. Kata kamano jomoko to kone owinjo bed ni oyango, ka jomoko bende tudi achiel kachiel ni ene modhiro wach mar thicho oko Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wacho kawuono ni jatend piny dwa lemo jolemne mondo obed gi rieko kuom Nyasaye mar riembo piny. Ma temo nyiso ni mothicho oko Rigathi piny dwaro. Erokamano ahinya George. Jatend piny setem kapten mar kata iluongo ni Madhar, nikech nyocha okalo e apaka matek kabisa dwe mar 7 dwe mar 8 ne ok ong'eyo ni onyalo go, to otemo momako yie moluongo joma nyalo konye kata yiedhi moko, jok moko ma bende nigi yiedhi e bathe kanyo manyalo konye, mokele moketo yie, koro yie obedo ni okwe, mapaka manyocha goye matek cha bet okwe. Omiyo koro ng'iyo yie to wacho ni ng'ata manyocha biro yie dwa puko yie, dwa go yie piny, koro nyaka ket oko. Kata owacho kata ok owacho, to king'iyo tinyalo neno lwete jok ma wuoyo kata jok manyocha timo, jok manyocha golo ji yie, jok manyocha chalo ka gima ne otango yie, odwa yuko yie sama ne yie ni marach. Yes. Nikech seche mane yie ni marach ma koro yie mar Kenya ne chalo ka gima buodhe lwete. Ng'ama ne onego bed ni chung' kode motegno gik ema onego bed ni kode, to jiwe rieko mie paro mana jalupne ni norigo kata modhi Mombasa okone ni ker kwanza wuoyo bang' ka ker osewuoyo, to ka okone ni ker riekogo ok maber, omiyo maler mondo ni at least 2027 koro bang'
ochako wuogi Kenya duto. Jalup ker ni kod ratiro moro mar loso gi ker, but nyocha osewito ratiro no, ne en go diere manyocha entiere ei ot, seche manyocha pod entiere yie, nyocha onyalo loso nyocha en gi thuolo mar chiwo duto te, paro duto te, ng'eyo te nyocha en godo, lakini en ne okawo mar ng'iyo mbele na kane wane e auchiel na gima ne chalo koro ni notiyo mondo oik go Kenya Kwanza, mondo oikre go, to nawacho ni mach manotiyo no nyalo wang'e sopale kwae ogol telo chiel ondika chiel wechare chiel ni chene jatende lo esa ne jatende dware bato acho chigi noro yidi mbele origo kode maber kabisa. Sechego emane jatende dware kode machiegni to kanye ma nothir to nothir kaluwore gi wach mane jo okwach kich onyiso jatelo nikech kowacho ni iwinjo bado ka en Mombasa ni jok mawuondi kelo ni wechego mage jok matimo mawuondi kare jogo ne wach kaluwore gi mane sane maduong' ma yo kaso embe en nafas moro ano kadware kata obedo ni wuoyo ok ochuno ni nyaka ochung' mowuo bad bene kia Kiswahili ya nafasi ni huyo inyalo tarik 15 mane William biro owuoyo gi jopiny Kenya aneno gimotimore umbe uneno gimotimore to eyeka nitiere jok mochwako majni to wabro romo kodgi mbele ka e romo mane giromo mbele kanyo koro sani osegole ma koro sani oywak owacho ni ing'eni president igola nikech ionge gi rieko maber koro anyiso pastors gi mondo lemni mondo yud rieko mondo koro kik igola to en bende notimo makosa maduong' ka kisungu moro wacho ni if you find yourself in a hole you stop digging kiseyudori ei bur koro kik imed kunyo kidhi piny en omeda kunyo ma koro sani koro kata kwa ginene pastere kata bishobe mondo lem ang gine lam ni mondo miang'o timre odhi adhiya misani Kenya wacho mbele kamar Karoma
Emaneno ka lungo dhoga. Chunyi nitiere wachno. Mane bine penjo mar ariyo. Aneno kama ato ni ge age. Chunyi ma chunyi. Kara jadolo Robert ne neni. Chunyi ma chunyi ne ni kocha. Penjo maduong' en ni ang'o matimore? Uni ODM lalore kiling'ling. Duond jaod bura ma opondo Peter Kaluma owacho. Samoro kine gimoro wuogi e dhog ng'ato manie telo ma ja siasa to ng'e kaka siasa ringo. Ongiso jatend piny ni wagoni erokamano kuom siro Raila Odinga mondo odhi e kom mar AUC. To bende wasesomi gik michako kwane kigori e piny ok ilwar ijayudo giga maber. Mar Raila ni bende ok dhi tami. To bang' kisetero Raila mo isire modonjo e AUC to koro bi Homa Bay mondo Raila oketwa e lweti ayanga. Nyiso nang'o? ODM dhi rumo kapok bang' Raila kuponi kuom ranyisi Raila oyudo kom ni yiero bang' yiero mibiro tim dwe mar 2 higa manyien. ODM nyalo rumo kendo giriwore gibedo gimoro achiel gi UDA. Ang'o matimore ka? Aparo ni dwaro mar political party mora mora, dwaro mare azimio mar duond bura mora mora en mondo obed e sirkal. Mane dwaro mora mora, kwano mora mora ma jatend siasa goyo ka in gi political party en ni mondo i-form government. Omiyo kiwinjo kata kama UDA nitiere sana ni to neno jatend mama Kenya be neno ka Mount Kenya kuro chalo ka gima ok dhi bedo mayot ahinya kaka nobedo mayot in 2022 ni mondo UDA obed gi Mount Kenya. Omiyo ODM be nyalo neno kamano en thuolo nikech mondo kata wach Rigathi ni odhi matimre kaka otimore no ODM ne nie iye fully. Omiyo en thuolo mar ODM sani mar ng'iyo ni to wan be nyocha wagore wabe wasedhawo e weche gi ndalo higni mang'eny. Be nitiere thuolo mora mora mwanyalo donjo go either direct 2027 kata indirect sani. Nitiere thuolo moro mwanyalo yawe go mondo watimre nade padonje sirikal. Duond bura ka duond bura nyaka bed kombone en mondo bede sirikal. Indirect dot machien. Tiende ni kata visa yenda mewa ni wacho cha. We will enter even through yenda mewa. E gima sani. Mbe odbu. Korinya gige ne otimore nade okal ngech ndalo bebe higni 2 osedhi higa achiel mwadongo tichako siemo gimi setimore nade gimi setimo. Omiyo chike nyaka kal mapiyo piyo maonge koko maonge weche mang'eny ko paro mondo do timo development kaka ta wacha dani gini ka ti ikalo ne haraka. Omiyo nyaka obed gi bunge to bunge no nyaka dwar ODM obed go machiegni. Omiyo en kwano masani gi kwano mambele to wan kaka ODM dwarowa en ni mana gima ne Kaluma wachono ka dipono konyo jakom maber kaka giwuotho no ma jakom odhi oko to wambe koro nyaka wang'e wang' maber e yiero mabiro 2027. Mano keto ODM kama chalo nade? Keto ODM ni chama ka chama ene sirikal koso bedo ODM mongirore mar jopiny koro e 20 wadon lakini kaka kuro president onge wis yo ODM as a party ose struggle for konyruok mar kapo kwa miyo daktari Mark Matonga iwacho ni nitiere kata lokruoge moko mwinjo bed ni timo e od bura mamalo mondo ka wachore no ni lokruok bedo e winjo bedie. Yes. Ma keto jok mane okedo kuom ranyisi ne sirikand ni e higa ma yiero mokalo kanye to keto jatend piny William Ruto kama chalo nade yor siasa e kinde ma God Kenya chal ka gima medo bedo ma poth ne en. Okine ka gino kethore lwedo
Koro nyaka yud kaka irese. To kethore ka kata Wetangula gini go nitie, Mudavadi gini go nitie, okay? To kethore. Koro nyaka ng'i kaka isolo jo mang'eny mondo timre nade obi okony. Seche misesolo ji mobiro mokonyi, to nyaka imigi gimoro. To nyaka wang' wach ni ng'ane. No miyi kama chwe to negi jogi koro wan osebiro. Wang'weny matin wamigi omiyo kata moko bende kome nikech gino kethore to apenji sani koro bende iyud kata kome bende gibed kama to chiemo ma gichamo sani koro osekethore kony gima jadolo Robert Nyasona wacho Dr. Mark Batunga ang'eni winje nyal chung kawuono Raila Amolo Odinga owacho ni odwaro mantiere ODM wow Ruto en UDA kata party moro miluongo ni Pale na Pale mane madhi bedo party miyo e seche ma William Ruto to kod Raila Amolo Odinga oriwore kanyakla atin tadwa ni mondo mi apar ni ODM nitie sirikal sani nitie sirikal nitie norma yen kaje miluongo ni BBI manoko donjo to sani wantie a broad based government mano a ruling party ruling party UDA okay kata ODM ruling party en ni Raila Ruto riwre mane sirikal gine Robert Kier no ni wan kaka ODM wantiere opposition oyo ODM nitiere e sirikal sani en President Ruto Odinga gima Kaluma wacho en kaka ngima lo nikech ka Raila gine ne okoyudo komno ang'o madhi timore duoka nenda no mane penjo momiyo penjo winjo wach Kaluma ni na ken mo chini gimo tineno ka e Nyanza ka no se donje kabisa to kendo donja kata kapo giwinjore gi Raila ma en odhi adhiya kuond moko seche moko wuoyo gi Raila inyise ni dhi adhiya kuond moko bende inyise ni buoge uru mae but en mineno ka mano bende achiel kuom gima kelo ne tabu gi jogot nikech nong'iyo mabor kata obedo ni got kier got poth manade nitiere ma pod obro kwanyo Mount Kenya to ogo kwan moro ma bende is very ni kwanyo Mount Kenya to biro riwo gi ma Western to biro kwanyo gi Manyanza kech Manyanza to gin gi Raila kanyakla kendo adwa nyisi ni kata ka Raila ko faulu Addis Ababa pod gibro bedo gi Ruto mano gima ji nyaka ng'e makik ji par ni February no ni koro ka Raila okodhi to ni koro gidhi pogore no bende onge sirikal mano se succeed
bang' ndalo mane Raila chakriwore gi Moi ma osucceed ka Raila onge. En ga sirikal mabede beda ni themba kamano nyaka ang' Raila donje gi party modonjo godo no. Ok ni kamoro nyara donjo gi party machielo. Gi party modonjo godo no. E koro kendo ka sirikal no stabilize ka chako adek maginyalo timo ka gin bende. Nikech diema jakom Raila onge. Duto doko kom. No onge gi golo mano kipimo gi wach chaire pogruok. Gima duong' kwano migoyo ka en ni e sirikal makoro wantiere ni ok owinjo wuogi. An kada ndalo mani ineno ndalo moko mane Robert gini othir ni gini jo opposition cha. Nanyiso gini sani wantiere Kalang'o. To joluo wacho ni Kalang'o ok timang'o. Ok kunie. E achiel rieko ma bende Raila no oyudo wach ni no ka ok abirito ni nyaka chop 2027. En mana sani miya gimimiya sani mondo mi otimang'o jothurwa oyud konyruok. Koro bro chapo ji ahinya. Koro kete jotendwa most importantly, sani jopiny nigi expectations ni Mheshimiwa Mbadi ang'o mo onyalo timo ne thurwa. Nikech thurwa en piny ma nosejwang' kuom higni mang'eny. Opiyo Wandayi ang'o ma onyalo timo ne thurwa. Obed Joho kota we nam bed nam ma onyalo timo nikech blue economy. Obedo Paranya tindo ang'o monyalo timo. Koro sani wariti ni nitiere sirikal moro mapod obedo ka. Wan wasedonje sirikal, wantiere e sirikal ni en marwa, to ber kik wi wil. Luma nowacho point moro kanyo ne wantiere e sirikal. Right. Nitiere wach moro bende wuok ni mbaka jodo ok ang'eyo chung' nyasuna ka jadolo ok ang'eyo chung' mar ka jasa wi wach ni wach mane Samson Cherargei jotelo ma wane Cherargei no puk to mesa ng'ate mesa chichni William Ruto moketo Cherargei oganda jo Kenya moko mosegolo duondgi wach abich ng'eny ibro ne kata gini ariyo kata gi achiel jotelo ma ok ti kata miyo mana par samoro kodhi tiyo medo thuolo extension mar term limit oye jatend gi piny owacho mare kopo ni oyombe to dhi pacho rito kendo higni 4 mamoko. Kenya wan gi higni 5, nyiso ni oyombo Amerika gi 1. Higni 7 nitie tiende koso jatelo manyalo tiyo to en kata miye mana higni 2 kata wach mana Kenya ji dhi yiero bang' higni 2 kopo ni wan gi pesa mar timo mano to wanyalo mana dhi mondo dongruok ma ji dwaro chop ne jopiny. Mokwongo adwa ni mondo awach ni an kuma chunge en ni parono an ok ayie kode. Nikech mokwongo en ni Kenya ka ing'e ni seche mitimo yiero ka yiero rumor ni to kampen ochakore.
kendo jok machung' ng'iya kom no direct ng'ani no chieng' mobedo daswon ni to joma chung' oselandore nikech tin to kendo nikech kom siasa yudo ok yot omiyo nyaka ichak chon korka ibro neno kaka itimo mbele kacha omiyo mano dhi keta Kenya bedo gi campaign period for a long time. Mar ariyo en ni manyo kure joma manyo kuonde mopogore kwa sani chaki kono ngiri chaki dwa medo higni ariyo mane inyo jomiyo nyaka kete ofuko rumo kosa ofuko duono ofuko nyalo rumo omiyo ok inyal timo kamano mano juok koro gimoro kitim en ni onego kete sa yiero sama itimo yiero cha ka nitie paro machalo kamano timo yiero ne timo to mana bende kake wa samoro ngito ka ahinya e wach mar rigadhe oken mach ahinya igni abiriyo noinyo joma tiyo kode gin kaka piny mar Rwanda okay iyudo ka siasa koro bedo matin nikech this short period mar igni abich ni miyo siasa okasore ahinya ineno ka Rigathi otiyo higa achiel higa mar ariyo pache osemana go kwano mar 2027 nikech ong'e ni tiyo en nyaka 2026 2027 cha en siasa throughout omiyo seche miyawe matin miyo ofis manitie miyo thuolo maber mar tiyo ne jopiny. Ang'o matimore ne jatelo ma samoro ok ti maber kimiye thuolo mar higni abiriyo nikech jatelo kuom ranyisi gima osechando Kenya ma wang'eyo Dr. Yang namiyi thuolo en wach mar mibadhi. Jatelo ma samoro yudore ni nitiere kaka orocho mwandu mag jopiny to Kenya ka ma wa lose a third of pesa duto te ma wayudo wa lose pesa ma kia 3 billion per day mar pesa corruption so local mar corruption kata mibadhi kata elo marach gima konyo piny en chike ma wantiere go kendo chuny mar implement chike ma wan godo nikech kata ne ker ng'ama rach manade to ok do tim maricho en owuon nyako yud joma timore nade motimo godo to wan gi chike Kenya ka moromo tayowa mo wabed ni wanyalo dak maber gima waonge go en telo maber kae to gima waonge go gima chando wa maduong' mogik en yiero masate ma yiero ni rumo tichako go kwano ni to president ni ere kaka odok e second term mare makata ka inyalo wach niya kaka koro president kare serve 7 year term achiel mar higni abiriyo wa mondo koro iti koro ing'e ni kar chakruok ionge wach mar yiero idhi adhiya nyaka tum itim tiji lakini higni abiriyo no ok en paro marach ahinya en mani samo kele ni koro sani dwa lock term ni koro idwa med jogi higni abich mane matango marach lakini kinyalo kete gi kar chakruok kama wadhi chako go cha indi thuolo kata mana supervise en patron iko mi mana margi onge kuma ogine en mana ni ong'iyo ni dongruok ne donge dhi maber omiyo ok walak chike mar tayo Kenya walak mana chuny kaeto gi kas mokasigo saduto ni yiero biro koro nyaka ing'i kaka ijipanga mane mamiyo dhano kwalo pesa mang'eny nikech yiero biro omiyo ok en paro marach ahinya lakini sama koro iwache ni ma paro ni ber nonego Dr. Matunga Robert Jasona jadolo wacho ni e kor ng'wech ka to goye bau machielo wewe ji otiek ng'wech mondo go bau manyien ne joma chako ng'wech manyien koro gini ming'is ni kar kano ringo 100 meters koro wadhi ringo 200 meters mede ka ji ing'e gima chandro ne moko
Seringo. 2027. George gini luwore kod dhano wuon. Kenya ka kata piny moro amora gima rito piny en chike. Miyo Amerika kata nyalo bedo gi higni 4. Yes. To chike kod migepe mantiere ing'eni tayo pinyno kata ka president en ng'ama wiye orochore. Nikech ing'eni Amerika be osebedo gi presidents moko ma wiye gi orochore. Ma okada wacho nying-gi. To mano en gima adwa ma Uingereza ing'eni kuom higni okoda ni higni adi higni 10 mosekalo jo UK apani osebedo gi prime ministers chiegni malawadi law chiegni mana 7. Yes. Moro iyiero to bedo 10 ichaki golo moro bedo dweche moko chik ema tayo pinyno. Koro jelo to mana policy ka gi kacha ka jopiny oyie to chore kod mbele. Bedo ni en higni 5 e Kenya ka ok en gima duong' ahinya. Bende kik cham pachwa. An kata ka gikawo higni 7 to bende anyisi adiera maduk ni jok moyier tesani dwaro higni 7 go. Jok ma kata iwinjo ka gidhi e liete giwacho ni wan ok odwar higni 7 go jagiri Cherengai tugo kodwa mano giwacha wacha miwacho ni e public gallery. Adiera maduk ni gidwaro ni mondo mi otim ang'o omed higni 7 go. To bende onge sa minyalo wacho minyalo wacho ni mae sa maber mowinjo tim ang'o owinjo waloke. Ni nitiere gik moko achiel ariyo mondo osabwa okonywa maberie motimo ang'o moloyo. Koro an pacha kuom higni 7 kata higni 5 kod bed higni 4 ok ochuno ahinya. Ema ni Kenya ka oseyieri siasa matole to bende oregi siasa ni abiro kucho apa ni makosa mabro timore nikech bro timo ang'o bro kayo dieche thuolo marach. To ka kuom adiera to jo siasa mantiere sani kichaka gi MCA ibi e wabunge nyaka president onge ng'ama ok dwar higni 7 go. To ka gidwaro to giwacha nikech bende ka gidwaro to mita Raila to kod Ruto wach ni kare walose higni 7 to bende na kiyo gokinyi tiyudo ni no selok higni 7 kodi chaki penjo to gima ni ok en higni 7 to dakika mathin kendo sema baro higni 7 go machere gai timo en pimo tut nam gipimo tut pi mane gitemo pimo to bende jopiny nyalo go koko ka gi kacha to bang'e giwacho ni koro wadhi higni 7. Chieng' manyoro mocha koro dia makauno mantiere ni oganda jo Kenya ahinya to joma tindo opong' alwora mar od romo mar KICC gimanyo tije 3,000 molandi e piny mar Qatar. Kwan oganda mane ni KICC chakre tich abich nyoro en kwan oganda ma oganda jaluo bro wacho ni dhano machal mire. Nyisa ang'o e dongo kata kiny mar piny Kenya e piny Qatar to
miche gi miche wuok kabiro manyo tijni ngone piny nyiso mondo mi omed bedo gi geno. Kila e wach mar e kinde ma migawo mar somo nolando thuolo maromo thuolo 46,000 mar ndiko jopuonj, to iwacho ni moloyo ji 300,000 nooro kwayo kadwaro thuologo. Nyisa ng'o e piny mar Kenya ma jotende nyiso oganda ni beduru gi geno ni piny dhi maber. Ma nyiso ni Kenya dhi maber adiere e ratil ka waketo Kenya ratil e weche mag keto mwandu, e weche mag dongruok, e weche mag dewo tieng' mabiro gi chugo thuolo mag tije. Ma nyiso ang'o e piny Kenya. Jadolo Robert Nyason. Mokwongo gima nyaka wang'e ni gima create employment maduong'. Yes. Gima iluongo ni manufacturing and industrialization. Ni imbe maloso gik moko mamiyo ji yudo tije mang'eny. Nikech king'iyo kata kambi achiel nigi supply chain mare ni malo, nikech iyudo ka kikalo mane gate already sayudo watchman, tiyudo security, tiyudo clerk, tiyudo kamano. Tiyudo ka Kenya ka okwadhi matut ahinya e weche mar kembe. Iyudo ka gik mang'eny ma watiyogo oko. Iyudo ka okwa cost mar production marwa kata cost mar loso gik moko ni malo, miyo jokeno samoro iyudo ka ok thor donjo thurwa ka ahinya. To ka wang'iyo mano bende gi population, iyudo ka sirkal nodonjo matut ahinya e yore mag somo. Iyudo ka ji duto te somo, ji duto te nigi otese maginyalo yudo go tije. Kendo iyudo ka jokenya somo kabisa, ginyalo yudo tije mang'eny. Tiyudo ka kar tijego tin koluwore kod kipimo gi opportunities ma wantiere go. But adwa ni mondo awach kendo ni mana kaka Dr. Mark Matunga nowacho chieng' moro, the world now is a global village. Onge gima rach ka jothurwa ka mosesomo odhi e pinje maoko mondo timre nade oyud tich. Kenya pesa oko dongruok bende ni piny. Koro nyiso ni ok ginyal match, population ok nyal match development monego bed ni timore kuno. Omiyo ok en richo mondo mi jowa oringo dhi oko, odhi omany tich, kaeto chako kel pesa thurwa. Pek mane ma piny nyalo yudo ko export labor kata skilled manpower, ko export otero gi oko mang'eny, teno dong ka samoro odong matin. Pek mane mabedo? Pek mantie en ni yudo ka the best, nikech kata kuma neno ji pangela enino dong itimo interview. Nyiso ni jowu mabeyo, cream de la cream malo. Iyudo ka jowa mondo gi sirikal kaka koro jopuonj, iyudo ka samoro osara ma TSC chulo Kenya ka, iyudo ka joka chulo kata didek kata ding'wen. Omiyo udhi wito jogeu mabeyo. Mane risk ma samoro Kenya koro nyalo face, nikech iyudo ka koro the best magu bende koro timore nade dhi oko kacha, ma is a disadvantage. Lakini one kod crisis Kenya ka, ji onge tich, ji osomo, graduation ni malo. Mana kaka koro niwacho tij puonj, iyudo ka sani nyaka nyocha kata president Ruto kata polise pok okaw. Iyudo ka ji osomo mang'eny to tich koro for 20 years nango ko jo maybe bro duogo kata possible se kan to gima duong' ni jo yud chiemo. All right, jo chiemo e piny moro amora sani iyudo ka jok mopong' kuno gin waindi, kata mana Kenya ka gin waindi. Nyocha dhi Canada, jok mopong' Canada kabisa moloyo kata mana jo Canada wegi gin waindi. To sani jo China bende osefwenyo riekono. Ineno ka kendo gikelo jogi mang'eny e pinje mamoko. Koro wan bende onge e Kenya ka economy marwa kata uchumi marwa pok oyawore maber mondo mi okaw jowa te. Jowa manyalo yudo thuolo mar dhi oko e pinje madwaro jok matiyogi, watergi atera oko. Kendo en gima nyaka wa encourage
mondo mi otimre nikech wan ing'e ni ne wapuonjo nyithindo ipuonjo nyathi ni mondo yud tich mondo cham misara otimang'o okonyi to tijege makoro onge koro nyaka wamanygi oko ma an dagombo mondo President Ruto otemane matek ahinya ma wa export gine ne Raila Amolo Odinga madhi EU wadwa ni wa export nyithiwa cover konyre gore mamane gima bro konyo nikech ing'e ni gini George an bende osechanda kata mana gweng'wa jogweng'wa bende simoko ywaga naga ni asni atimo weche mag dongruok to nyithindo katimang'o ok andike gimbe mondo koro gine ni ei Kenya mangima ji ywak ni tijegi to nyaka wagol ji odhi oko mondo okelnwa manyalo kelo to giyud opportunities man oko to ka chako medo bende gi weche ma rieko manyasani mar computer bende kelo nitie tije moko bende ginyalo mana medo timo e computer mondo mi okel ang'o okel konyruok but Gen Z no ywak mane achiel kuom gima ne giywaga ahinya emomiyo be pod giywaga nyaka sani momiyo no koland tije 3,000 to ji dhi 1,000 mano be bro timore e piny ma koro wantiere sani an dagomb mondo mi gima sa mondo jotelo ma wan godo makasi en ng'iyo policies to gi strategies manyalo konyo nyithiwa e pinje ma oko gerore kaka teko Dr. Mark Matunga wacho siasa ke mabiro ruyore tero nyithindo madwoko mondo dhio momenda ntiere pinje kwa kaka wacho ka Robert Nyasuna bende koni onge richo tero tije oko kata kamano nyaka keto kembe bende pacho mondo oganda otie pinygi wacho ni pinyu kata thuru lo yiengo nyakwara mogero kamano kuom keto odhiambo makawuono nyinge George Batilo Dr. Mark Nyasuna gin mabende director mara Lindsay Simani kod jago Ramogi. Uriti masani waromo kendo chieng' machielo ratilo machielo.